Wotina malo mondachu kayewe chene duto metina malo moloyo aben kapa Wuonwa kendo Nyasachwa, wating'o nyingi malo, wagoni erokamano Nyasaye maratego kuom chokowa ka. Erokamano Yesu kuom berni gi lochni Nyasachwa, miyowa odiechieng' miluongo ni tinendeni. Nyasachwa walamo ni Ruoth waketo ogandani e lweti, ni Jehova kadwa wuoyo kodgi Nyasaye titie koda kaka gir tiji. Ine ma nyingi mondo yud duong' Nyasaye ka wan wadoko piny. To Jehova nyingi do duong' e weche duto e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Bas wabeduru piny. Haleluya. Mokwongo chunya ogone Nyasaye erokamano kuom miyowa odiechieng' miluongo ni tinendeni. Kendo abolora e nyim Nyasaye maduong'. Nikech Nyasachwa ok chok joge nono. To Nyasaye ka choko ji to en gi lengo koda wach. Kendo Nyasaye ka ochoko ji kanyakla to nitie wach moro ma Nyasaye dwa ni mondo walalore kodwa. Emomiyo in kachiel kod an wachno biro lalore koda to wachno lalore kod Yesu paki. Agone Nyasachwa erokamano. Kendo ndalo mang'eny kaka Anglican ka wawacho ni ane pek waduto gi weche waduto watero kanye, watere Msalaba. Mane momiyo odhiambo ma kawuono abiro wuoyo kuom Msalaba mar Yesu. Nikech pek gi lwenje matek mwan go wachomo godo Msalaba. Mane momiyo ndiko mane wasome kitabu mar Jo-Galatia sura 3 kwan matindo 13. Ndiko mar Nyasaye wacho ni to Kristo nowarwa kuom kuong' ma chik kelo kane odoko ng'ama okuong' nekech wan. Nimar Muma wacho ni okuong' ng'ata ng'ata ma olore yath. Yesu ja-Nazareth nowuotho gi weche adek. Muma wacho ni Yesu nochuno ni nyaka ne chwade. Kendo ndiko mar Nyasaye wacho ni kuom chwat mare ne wayudo chang. Mane momiyo kwayalo chang mar Yesu manomiyo japuonj otho e Msalaba. To wanyalo chang ni mar Yesu en laktar mar laktere. Kendo Yesu en ajuoga mar ajuoke. Kendo Yesu en jachang mar jochang. Kendo waluonge ni Yesu radhimi mar pacho. En jalo ma ka pacho nolewo gi kuong'. To jogo donjo remo mar Yesu ratego. To bedie kuong' mag anyuola gi kuong' mag joma notho kane ok ogowe gik maber. Sama gidonjo kuom Yesu ja-Nazareth to kuong' mar pacho Yesu paki. To Yesu bende nochuno ni nyaka chwer remo e Msalaba Kalvari. Mane momiyo Muma wacho ni kuom remb Yesu Kristo manochwer Kalvari omiyo wabede thuolo. Ndiko mar Nyasaye wacho ni sama japuonj notho e Msalaba to remb Yesu nochwer mondo mi wabedie winjruok kod Nyasaye. Yesu paki. Eka Yesu nochuno ni nyaka ne gure Msalaba. Yesu paki. Msalaba en teko. Kendo ndiko mar Nyasaye wacho Jo-Galatia ne wacho Msalaba en fuo ne jogo malal. To en teko Nyasaye ne jogo mireso. Mane momiyo odhiambo wabiro yalo Msalaba mar Yesu. Yesu nogure Msalaba mondo otiek kuong'. Kendo ndiko mar Nyasaye wacho niya okuong' ng'ata ng'ata ma ogure bao. Yesu paki. Mane momiyo kuong' nyalo mako dala. Inyalo yudo kwan ji mang'eny wadak e ngima mar ringruok to wawuotho e kuong'. Inyalo yudo jaduong' e olemo to wuotho e kuong'. Samoro kuong' omako dala kendo kuong' dhi gi dala gi bape. To Yesu nochwadi mondo otiek kuong' e Msalaba. Haleluya. Penje jabathi niya, be nitie kuong' moloyi? Haleluya. Muma mar Nyasaye wacho niya e Msalaba Yesu notho. Kendo ndiko mar Nyasaye wacho niya Yesu nowarowa kuom kuong' makelo tho. To Muma wacho ni nondiki ni okuong' ng'ata ng'ata ma ogure Msalaba. Yesu nogure Msalaba mondo kaw kuong'ni, mondo kaw kuong'na, mondo kaw kuong'wa, mondo mi wabede winjruok kod Nyasaye. Mane momiyo ng'at mobir Nyasaye
to bedo lalruok kod Nyasaye. Mano momiyo ng'at mobir Nyasaye obedo machiegni kod Nyasaye. To nitie kuong manyalo mako ng'ato. Samoro jachien omako dalani makata nyuolo nyithindo, to jachien kuong mar dala omako nyithindo ma nyithindo ok nyal kata gero simba magiluongo nang'owa kuong mag pacho. Eka nitie kuong mag anyuola moramo matek ni ng'ato ok nyal gowe gima becho. Inyalo lamo Nyasaye, to ndiko mar Nyasaye wacho, Ayubu wacho niya, achano timo gik mabecho to maricho ema rodhno go. Ang'o momiyo mano timore? Nitie gimiluongo nang'owa kuong. Yesu paki. To ndiko lero ni Yesu nodoko kuong mana ni mondo warwa kuom richo. Yesu nodoko kuong kendo nogure Msalaba mondo ting kuong mar dhano. Yesu nosandi mondo ting kuong ni kachiel gi kuongna. Yesu nogure Msalaba mondo rembe manochwere Kalvari omi wabedie lalruok kod Nyasaye. Yesu paki. Mana momiyo Paulo lere jo Efeso mana wasomo. Ndiko mar Nyasaye wacho niya ni Kristo nothodewa mondo gol sigu mane wan godo. Tho mar Yesu Kristo notieko sigu. Inyalo yudo ng'ato lamo lemo kuom wach Nyasaye to pod en ang'owa sigu oloye. Paulo wacho ni timbe mar ngima mar dhano gin ginerore ratiro, mirima, ich lit, miero, pogruok e kanyakla kaachiel gi sigu. Mago gin timbe mag ringruok. Emomiyo Yesu notho mondo otiek sigu manie kindwa. Kata sani ma ji dhi e chokruogni nitie joma nigi sigu. En owacho ni wan to tamwa, wan onewa. Yesu paki. Mago gik miluongo ni sigu. Kendo jakomo ogergo. Yesu paki. Kendo kaka dopam jakome mapane otambe nikech ang'o? Sigu. Hallelujah. Moseja bapini sigu nongoloyi. Hallelujah. Tomo mawacho ni Kristo noting'o kuong. Yesu ja Nazareth noting'o kuong. Ang'o momiyo Yesu noting'o kuong? Mondo kuong manodiki Yesu notieko mondo wabed thuolo. Mano momiyo muma wacho niya, ka ng'ato obedo thuolo kuom Nyasaye to obedo thuolo chuth. Hallelujah. Yesu noguru mondo otiek sigu. Kuong torach. Kuong komako dala nyalo dhi gi bape. Kuong komako dala to kata simba michuoe dalani kuong otamo ng'ato. Ang'o momiyo ng'ato ok nyal chuo simba? Nikech kuong mag joma notho oramo piny matek. Yesu pake. Inyalo yudo ng'ato nie lalruok kama to jachien to make, kata simba migero pok nogero. Inyalo yudo ng'ato nie lalruok kama to kata ot moro mogero dala jachien oramo. Yesu paki. Inyalo yudo dada mokuo kobe dala to jikon da mare manotho chon emolaro gi paka. Paki Yesu. Paka wacho ni kakara manosewena, en bendo wacho ni kakare. Nikech ang'o? Kuong odagi. Paki Yesu. Kichano nidwa timo gik mabecho to jachien kelo gimiluongo ni tho. Jachien kelo gimiluongo ni tuo. Pesa mikode dwa tiyogo maber dhi mane piny josiolo, piny jomopo. To wawacho ni remb Yesu manochwere Msalaba, remono nokelo ngima. Ubiambo ka sober habiro yalo Yesu ja Msalaba, jal matimo maber ne chuo koda mon moleo, jal manyalo miyo pacho bed maber, jal manyalo kelo gima onge bed kare. Hallelujah. Ane momiyo joluo nong'eyo ni ng'ama migogo kotho to gibedo piny magigo rabastam. Ne ng'ama migogo kotho tike tok pacho to liende ibao gi kudho. Yesu paki. Mane momiyo samoro Nyasaye omi nyathi manyako to ok nyal dhi katedo nikech waygi manotho ma kuong noluwo ramo matek kendo wacho niya, akinyi ok nyal dhi katedo. Kaka ambe natho moika tok pacho e kaka ika kinyi. Koro kati wer kati tim maber to kuong otimo nade? Kuong odagi. Mane momiyo muma lero ni kwerewa notimo gik maricho to wane matinde dhowa ng'owa, dhowa lungore. Mane momiyo Paulo wacho niya, Kristo Yesu nowarwa kuom kuong makelo tho. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, nogo ndiki niya, ng'ata ng'ata moguri e yath, moliere e yath en ng'at mokuong. To Yesu notimore nono mondo kaw kuongwa mondo wakelwa lalruok kaachiel gi winjruok kod Nyasaye.
Mane momiyo Yesu notho. Kendo mane momiyo kwa yalo injili. Kata jogo madhi yalo injili to nyaka walamnegi ka waumo ngimagi kod remb Yesu manochwere Kalvari. Kendo wamako lang chunje mag wasigu mag ajali. Wamako lang chunje mag jochiende manyalo romo kodgi e ndara. Wamako lang chunje mag joma notho manyalo geng'o ji mondo kik yud warruok. To remb Yesu de Nazareth umogi ka telonegi. Hallelujah. Yesu notho, nochwero lembe msalaba mondo tiek sigu. To Paulo lero jo-Kolosai 2:15 to wacho ni msalaba kanyo ema Kristo nomayo joloch teko. Kende msalaba Kristo nosembo jachiene lela komiye wich kuot. Sama Yesu nopo e msalaba muma mar Nyasaye wacho niya odhiambo piny notimo mudho eka Yesu noywak. To muma wacho ni ruoth nogure msalaba gi jokuoge ariyo. Achiel to noyanyo ruoth, achiel to nowacho niya Jehova para chieng' mibiro bedo e paradiso. To Yesu nowacho niya kawuono ni ibiro bedo koda e paradiso polo malo. Ang'o momiyo nobedo gi Yesu? Nobedo gi yie, nobedo gi winjruok, nobedo gi lalruok, nobedo machiegni gi Nyasaye. To remb Yesu notieko kuom, omiyo Yesu nowacho niya kawuono ni ibiro bedo koda e paradiso. Okine ka in e odi ok inyal wuoyo kata gi dichuo. Okine ka in e odi ok unyal bedo gi lamo kaka joot. Okine ka in e odi ok unyal ting'o nying Nyasaye malo. Okine ka in e odi ak mar Nyasaye ni iseketo tenge. Yesu paki. Nitie jo-Kristo mang'eny nolamo mana samo chiemo. Ka in e ng'ama lamo sama chiemo to fwane Yesu. Hallelujah. En samo kede kuom mesa go ko ochiko tonde maricho manie chiemo no. Tena ni remb Yesu pok olwake. Mane momiyo diko lere kitabu mar Mariko sura 8:31 ka Yesu wacho ni ka ng'ato dwa luwa nyaka okwedre okendo ting' msalape kendo mondo tim nade mondo luwa. Ting'o msalaba nyaka ibed lalruok gi Yesu. Ting'o msalaba nyaka ibed ng'at mowene richone. Ting'o msalaba nyaka rang maricho duto te ma jachien okete ngimani. Ting'o msalaba nyaka ibed ng'at mabolore. Eka ibed lalruok kod Nyasaye. Yesu nogure msalaba mondo ting' kuong'. Noting'o kuong' mar mirima. Yesu noting'o kuong' mar ichlet. Yesu noting'o kuong' mar dhawo. Yesu noting'o kuong' manodonjnwago. Kuong' mar Adam. Andiko mar Nyasaye wacho niya richo nodonjo e piny nikech ng'at achiel kendo tho bende nodonjo. Ok en mana wero tuko tendera sa kende jowadwa. Ok en mana biro lemo kende. To nyaka ibolri. Nyaka ibed ng'at matur. Nyaka ibed ng'at madok piny. Nyaka ibed ng'at maweyo ne jogi richogi. Nyaka ibed ng'at monego kuoth kaachiel gi timbe mamono. Tiwacho ni Yesu pekna duto te atere tie msalabi. Opaki Yesu. Eka msalabi Yesu biro timo ni ng'wono. Mane momiyo Paulo wacho ni en fuwo ne jogo malal. To en teko Nyasaye ne jogo mireso. Ng'at moyie kuom wach Nyasaye en Nyasaye rese. Ng'at mobolore kuom Nyasaye, Nyasaye reso. Mane momiyo Paulo wacho niya yaye un jo-Kristo jo-Galatia mofuwogi ng'ama oirou nuchako ki roho to chako udok ang'owa udok ki ringruok. Nitie jo-Kristo mang'eny modok ki ringruok. Nitie jo-Kristo mang'eny maonge lalruok gi Nyasaye. Nitie jo-Kristo mang'eny ma oketo weche mag anyuola gimenore gi weche mag anyuola cha gikelo nyaka lalruok mar lemb dholuo. Opaki Yesu. Kone jabathi nini mimenore gi weche machon tikelonwa ka. Opaki Yesu. Opaki Yesu. Kata ka nitie jo-Kristo ma en pes injili no ok onyal golo. Agolo to jakom gene the cham. Joka cham go gin kata giber ahinya chieng' midwa som kaka pesa otiyo. To giwacho ni wan gi kalam wadwa dhi chiko itwa kako timre nade kako cham. Wakoni ni chunje midhi yale pap ka.
Ndiko mar Nyasaye wacho ni Nyasaye mor kuom chuny achiel molokore oa richo to biro kuom Nyasaye. Ng'at mochiwo ne Nyasaye to pesa obiro yalo injili, remb Yesu oluoke kendo omiyo bedo thuolo. Tho mar Yesu ne ok obiro kayiem nono. Tho mar Yesu ne ok mar tugo. To Yesu nogure Msalaba. Gisidwacha muola ka piny olewo mondo in kaachiel kod an wabed e winjruok kod Nyasaye. Mane momiyo japuonj notho. Kendo mane momiyo iyalo injili. Kiwacho ni Yesu jamadar, jal madar koda richo kod kuong, obiro dar ka iyie kuome. Yesu biro dar gi kuong mag anyuola ka ibolori kuome. Kibolo nyim Ruoth Nyasaye, Nyasaye biro ting'i malo. Ka bolruok otami, mano wachni. Yesu paki. To Paulo lero ni Yesu nowarwa kuom kuong. Kano doko ng'amo kuong e Msalaba Kalvari nikech richowa. Muma wacho no kuong ng'ata mogure Msalaba. Yesu nokawo kuong mondo in kaachiel kod an wabede lalruok gi Nyasaye. Nyasaye to ber jowadwa. Mane momiyo Yesu nopo. Paulo wacho ni uduto mujon kendo ting'oru mapek, biuru ira to namiu yweyo. Yweyo wanyalo yudo kwadonjo e msalap Yesu. Yweyo wanyalo yudo ka remb Yesu ni kodwa. Yweyo wanyalo yudo ka wanego dhano machon gi paro machon gi richo machon to wabed e lalruok kod Nyasaye. Let me tell you something. In 3 minutes, why the gospel is great. Even you watching me by the screen, maybe in YouTube, watching me online, whichever place. We are gathering here at St. Stephen's Church, Jogoro. Not for any social thing. We are gathering here for Jesus. Sindio? Bwana sana. Are we gathering for Jesus? Yes. Let me tell you something I remembered. In 1824, slavery or slave trade was totally abolished. Ing'eyo ni ohala mar uso ji kendo ng'iewo ji ni slave trade was a serious business. Mane wazungu kawo joratenge e Afrika ka to kawo jo waindi to tiyo negi, emomiyo piny gi ler. Jowa no mondo tiyo negi hard labor. So in 1824, slave trade was abolished, totally abolished in the parliaments of Europe. And a story is told of a man, a very rich man, who had about 10 slaves. Come on, Bwana sifiwe sana. About 10 slaves. So in the evening of the day that the parliament in UK abolished slavery, it was announced in the televisions, it was announced in radio stations that slavery is abolished. No more slavery. Any slave mapod nekangato at their own pleasure. And no slave owner is allowed to have any slave in their homes. Slavery abolished. So this story is a true story of this rich slave owner. Jamoko mane nigi wasumbini. Kinyo kinyi. Oro achiel kum jotichne ma wasumbini go. Mondo dhi ong'iew ne Gazette Center. Guess what was the headline in the newspaper? Slavery Atohore ni pesa dhigo e center kacha ikela daily newspaper nikech ni ore kamano okinyi kokinyi. Ne jatelo ore kam. Koro kodhi e center ng'ate sai to golo pesa to miyo ja gazette to miye gazette. My headline now ndikni slavery is Odio kao pesa, omie change, okao gazette,
diye yuothe. Okelo dala, oketo change, omiyo jatelo gazete, okawo jembe, ochomo puodho, koko go puodho. Opuro. Bowinjo puro. Bowinjo bende pod en e puodho. Nang'o? Slavery abolished. Bowinjo bende pod puro. Owinjo bed ni kaka nomiye pesa cha kane mano fair mamanyo go turwa. Because slavery is abolished. Mano fair kaka nomiya fair cha. Ni ang'eyo ne gazette kan ng'acha to ng'ano semiya fair giga mafundo because slavery is mane gima Msalaba otimo ne Kristo. Hallelujah. Yesu otho e Msalaba to lando ni koro onge bura man kuom ng'ata man kuom Kristo ng'awa. Yes. An mane ng'uono mawuothogo ni onge ng'owa bura kuom ng'ata man kuom Kristo Yesu. Jachien olo, jochiende olo, gombo olo, kuong' olo. Koro bed thuolo wuotho gi kuma idhiye. In thuolo. Hallelujah. Don't matter injili, mane gospel ya. Ane injili mopogore gi mana kia. Injili is good news to slaves. This slavery has been abolished. We can walk free. Makapod komponi e dala ni. Tongana nekech yer. Nekech Msalaba. Yesu ng'a Msalaba. Ndiko wacho ni kaka ne muso ng'awo thuond mula ng'owa e fi. Kaka wuod dhano bende ng'awe ng'owa Msalaba. Mondo ng'amo chomo wang'e kuome. Chom wang'e kuom Yesu nyaminwa. Yesu moro. Yesu mwana gani o Musa koro mondo ikaw gonyruok yot be ok yot nosegonyi ibet dalano ibet e situation no gi echi nikech onge bura ionge bura uogi ka parliament noselando piny Uingereza ni no slave owner is allowed to hold any slave unless the slave himself is willing to stay there. Koro ka slave moyiero ni an ok adar kuma dhi akiana pacha ok ti. Slave moyiero ni an kuma dhi akia pacha ok ti mang'owa ok ti pacha ok konya tikaw jembe dhi pur ne ng'ani nikech slave bok chul. Koro an kana winjo gino injili 1985 as a young man in Form 2 in Rapogia School. Tawinjo wachno kowuoro go lagini yalo takoni an awuok kaka nawuok. Koro gweng'wa wawagi ang'isi nera nikech an adonjo remo. Koro gweng'wa Bishop Kisia ne mine moko adek ema nokuo. Ne gin jangilika gin ema ne gikuo. Minwa ne jaisi minwa nokokuo nikech nokokel kore. An ang'e ni ng'ama okuo nyaka wach kaka nokuo kendo kata gino kuodo wiyi to koro kapod okuodo wiyi to jakori. Koro Priska mama de Priska she was about 78 years old. Gi mine moko ariyo ema nokuo. Koro an kakuo high school ma fwenyo koyal na youth rally ni ng'ato bedo misumba satan eche kaka winjo kipuonjo Msalaba kacha. To kadhida kono school to wetena moko nyiera ni in koro idhi e lalo kakit in ni ibiro nyalo waru to taling' akia duoko nikech koko wara pod ayor akia duoko mang'eny to gikona ni ng'at Nyasaye ni in ok ibi nyombo to gikona ni ok akia duoko mano be nikech an e Form 2 to ka bibedi nyombo tibiro nyuomo Priska ma 78 years old jami. Dong nyucho no daraka. Dong dara jo biro ka. Dong no daraka. Dong wero Yesu. Dara na Priska no se nindo di polo no ka nyuome.
Dada Ruth, Professor Ruth, whether we look at Professor in University of Nairobi, and a Jaoda, and Mananyuan. Don't you sauti Mohono? Your mananya got the Kijendeka, the other one Kijende. I don't know where they are. I know where I am. I don't know where they are. Or can you testify again, Kanye? I know where I am. Injili tiyo, warok tiyo, Msalaba tiyo. Hallelujah. Kapo di dom nin mesumbaricho, eji. Jachieno kutwe ikoro. Neke tondeke ni onge bura kum jalo man kum Kristo. Yes. Neke chik marto, mar satan makelo to. Nyasa ose chik maro makelo gima. Ose gonye kum chik mariu makelo to. Koro na abo nietwe cheche. Uogilu Yesu gechir. Uogilani njili gechir. Neke wiyo kipujo kane dala nyalo kwamo. Yesu da Nazareth to podi gima. Yowa. Kau Yesu wuotho dada. Yesu nitie.